napokolando no dag. Nitie ndalo manche kata wan ka nyipir nokobiro. Mago opportunities ma ki romo gi ker to nitie gik minyalo kuodho ne ker malok gima mar jopiny. Nikech ang'e kinde mosekalo moko kuom josiasa kata mana Charles kinyalo donje twak makama. Moko kuom josiasa wacho ni kinde ma bende kata mana jatend piny Kenya biro samoro ok gwelgi mar mondo mi gichope rombe maket kod mano. Kata kamano mama Gladys to oseyango ni jatend piny Kenya biro to kobiro en mar chopo dwaro ne oganda duto te ma bende chulo osuru. Donge Gladys wan kaka jo UDA en osiepwa. Kende en nyako motegno ong'eyo siasa. Ong'eyo ni side mane mar makate mare mantie bata. En ong'eyo siasa mathurwa kendo ong'eyo ni noyiere gi chama mar ODM. To as long as jatend ODM main Right Honorable Prime Minister machon Raila Amolo Odinga pod nigi influence e ground mare mogoye siasa, onge kako nyalo pukore modagi gima jatende onyise. Mane momiyo kokwere ni kikodhi kanyipir e homecoming to kobi. To kokone ni kori nyalo dhi to dhi. Nwacho ng'eyo siasa mare mogoyo. But ang'eyo Gladys en ng'ama tiyo gi sirkal very closely. Kendo ang'eyo nowuoyo kata gi ker. To mane gima wadwaro. Wadwaro siasa ma riek, maber. Nwach wadwaro ni mondo wabed joma nyalo tiyo kamoro achiel gi sirkal. En adieri ni ji te chulo osuru. Lakini siasa ma piny mangima kata idhi mana Amerika sama Republicans oyombo tineno ka gik mang'eny development mang'eny dhine mana Republicans. To sama Democrats oyombo to bende gik mang'eny kata mana sirkal inwang'o kanyo cha kane Biden oyombo to jog ng'ane te ogolo i executive okelo joge. So nyaka wa face reality. Kata king'iyo sani ni wan gi ministers adi, wan gachiel. Wan gi PSS adi, wan gariyo. Kalure gi kaka ne wagoyo kura ne sirkandni. Other communities manogo kura mang'eny ni kod mo. To ing'eyo sama minister oyudo sara kata oyudo opportunity di mana dalagi. Ok nyal di dalau. So gimwa wacho en ni ok wadagi paro nyaka ji pogre siasa. Ok wanyal bedo gi siasa ma onge opposition. Opposition en very important. Nwacho create checks and balances. Mane momiyo wan gi multi-party democracy. But nyaka wapenjre niya, wanyalo timo ang'o mondo wabed gi sirkal chieng' moro e higni mabiro. Kata ka chieng' moro wan wasekalo, nyikwawa kata nyithindwa nyalo yudo sirkal nade. Nakoni niya, jorabuon magot ka osebede sirkal giserul higni 35. Kenyatta no rule 15, Kibaki nyocho rule 10, Uhuru rule 10, mano 35. Moi rule 24, Wei masani ni bende buro rule 10, buro bedo 34. Dong mano bong'iyo to higa mar 2027. Well, mano opinion na. Unreserved my opinion. Kochopo 27, we will discuss. Mano. Mane momi ineno ka an kaka coordinator ma UDA atemo kabisa mondo aser jo dalawa mondo bi e party ni. Nwach adwaro ni kwa donje party ni, nwach party ni to pende ma pod dhi yombo. To jowa bro bedo gi more opportunities. Adier makende en ni bedi opposition a third world country pod en very painful. Waseti e sirkal for very many years. And inwang'o ni kok une sirkal to kunyal yudo opportunities marom gi jok mane sirkal yudo. Bende mane minyanong'o ka wabende jowa ne osebet kadwaro ni mondo ng'atwa bendo bed ang'owa president. Ka en equal opportunities to karo kwagaga kura ne ng'ata ka en adieri en equal opportunities mibro yudo ni wachulo osuru en equal opportunities. Odak waseyudo those equal opportunities since 1963. It's because okwasebedi ang'owa e government to ken herowa. Koro wacho ni wanyalo tiyo ma smart mondo wabed e sirkal. Nwach kaka koro jo makata mna atemo kata mna winjo gimi wacho Charles maka poni okogo kata mna kore yo makara kana ne gwenge magwa makaluto koro pok magleme sirkal kata bendo giyude kaluore koda okacho no okinyal yudo iwinjo kaka iwinjo Gachagua wacho ken miriambo ji nyalo wacho shares. Yes. It's shares.
ing'eyo sani ka in gi odi, in gi chuor nyameru, gin gi chuor nyimegeni, to in gi chuori. Ka chuori yuto ne tin, ok expect ni chuor nyameru biro miyi. That is the truth. To un nyi ng'ato achiel, un nyimege. Ng'ato ka ng'ato tugo mana e dhoodgi. Iwinja? So an gima wacho en niya, ok awach ni kik wabed e opposition. Wabet abet e opposition kaka jo dhoot, to waplan. Ni to wanyalo wuok e opposition ni nade. Machie moro wabende walos ang'o? Sirkal. To kok kamano, to wanyalo tiyo gi sirkal e yo mane. Sani ker ne wasetiyogo. Nicha ne nitie wach moro kaniyo wadhi State House, wadhi golo Ruto. It was not possible.